Ufalme ambao wataka isimamishwe lazima kufanyiwe kazi. Amen. Amen. Pinyruoth moro amora midwa ni mondo okonyi. Falme yoyote utakayo ikusaidie nyaka tine, lazima ukaitumikia. Adwa nadonj gi kamoro manyap matin. Nataka niingie na kwingine kwa unyonge zaidi. To wach madwa nawachno, na neno ambayo nataka niseme, agombo ni Nyasaye omiye thuolo mondo iwinji. Ningependa Mungu akupe nafasi na usikie. Amen. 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 Oh, wadwa go mbaka malach. Tutapiga hadithi kipana. Amen. Amen. E ruodhi mokwongo Kwa wafalme wa kwanza achiel moja, gima adwa napuonj ni kile nataka kufundisha en rem ni kukosa mosemako ogandawa. ambacho imeshika umati wetu. Amen. Agombo Nyasaye omiye ng'ato thuolo mondo odong kode. Natamani Mungu apee mtu ili abaki naye. To nayudo rieko ni e Mumb Isaya Nilipata hii akili kwa kitabu cha Isaya 62 62 matindo 6. aya ndogo 6. Amen. Amen. O adwa nayude josomo Nilitaka nipate wasomaji mabecho mapiyo piyo wazuri tena wa haraka. A Jerusalem, aseketo jorit e ohingni mag dalau. Ok giniling' ndalo duto, godiechieng' kata gotieno. Un joma miyo Jehova paro, kik uywe, kik uyiene yweyo, nyaka omi Jerusalem chung', nyaka omi obedo piny ma ji pako. Amen. Amen. Kaona weche ariyo. Chukua mambo mawili. Aseketo jorit. Nimeweka walinzi. Amen. Amen. E ohinga mar dalau. Kwa misingi ya boma yenu. Un joma miyo Jehova paro. Nyinyi ni wale mnapea Jehova mawazo. Amen. Amen. Kaneno ni kiewo gi kalam makwar e chunyi. Hapo utaweka na kalamu kwa moyo wako. Un joma miyo Jehova paro. Mnapea Mungu mawazo. Kik uyue, Msipumzike, kik uyiene yweyo msikubali kwa kupumzika nyaka chop mpaka ifike Jerusalem bed dala mochung' ma ji pako. Yerusalemu iwe mahali penye mesimama watu wanasifu. Be wan gi ng'ama winjo gi kama gikeno matin? Je, kuna mtu anasikia mahali tumefikia? Ah ah. Un joma miyo Jehova pare kama duong' kanyo mondo niwinji. Ninyi mnapea Mungu mawazo. Joma miyo Jehova paro go namba achiel kik giyue. Cha kwanza wasipumzike. To ng'ama gimiyo Nyasaye paro kuome be kik giyiene yweyo. Na mwenyewe anafanya Mungu anakuwa anapumzika, Yala wasikubalie nwene. kupumzika. A Jerusalem, aseketo jorit e ohingni mag dalau. Ok giniling' ndalo duto, godiechieng' kata gotieno. Un joma miyo Jehova paro, kik uywe. Kik uyiene yweyo nyaka omi Jerusalem chung', nyaka omiye bedo piny ma ji pako. Amen. Amen. Nyathini Huyu mtoto min gi okelo kuomi. mama yake ameleta kwako, Obiro gi rombo. amekuja na kondoo. Ndalawa ji ok som. Kwetu watu wasomi, Nyathina ni agombo nosom. natamani asome. Amen. Amen. Koro jayalo Sasa mhubiri gi min nyathi na mama mwenye mtoto gi nyathi pamoja na mtoto, Muma wacho niya, Biblia wasema in wewe mimiyo Nyasaye paro ambapo unapea Mungu mawazo concerning somb nyathini kulingana na masomo ya mtoto, kik iywe, usipumzike to min gi be kik iwe ywe, na mama yake pia asipumzike nyaka nyathini bed japuonj. mpaka huyu mtoto akuwe msomaji. Ipano ng'wech matin. Unafikiri ni mbio kidogo? Miere moko noketo jorit ka gin gunda. Kuna mabomu uliweka walinzi kama imewachwa. Jomoko nomi jorit ka gionge gima gidhi chamo. Wengine waliweka walinzi kama hakuna cha kukula. Nokon jorit ni kik uwe dhako ni ywe. Usiwache huyu mama apumzike. Ibe mami dalano kik iywe. Wewe nakupea hiyo boma usipumzike. Nyaka chop dalano. Mpaka ifikie hiyo boma. Bed dala ma ji pako. Iwe boma ya kusifiwa. Amen. Amen. Bowinjore kanyo. Tunaelewana? Adoga ni dalani. Rudi kwa boma yako. Ibe in gi ng'ama miyo Nyasaye paro. Je, una mtu wa kupea Mungu mawazo? Doga doga dalani. Rudi kwa boma Kata yako, ka en jakwadhi, hata kama ni kata ka en mtu, jayand kanisani. hata kama ni mhubiri. Be nitie thuolo ma ubede piny Je, kuna nafasi ambapo mnakaa ka ibi chini? tang'o ne lekni Pia wewe unampea ndoto yako mabor migombo dalani odhiye. kiumbali ambapo unataka boma yako To ifikie, Nyasaye miye chik na Mungu anampea sheria, kik oywe, msipumzike, kik oyieni yweyo usipewe nafasi ya nyaka kupumzika chop mpaka ifike ibed dala ma ji te pako. iwe boma ya kusifiwa. Koro mano ema wacho ni kanyo kama rem nitie ngundo mar wang'o. Hapo ndio mahali ambapo tunasema kwamba kuna upungufu kwa mwendo Ji wa rado wokovu. maber to giwere piyo Kile wale ambapo wanaenda mzuri wanawachana kwa haraka kapok gifwenyo gimomiyo Nyasaye notudogi. kabla hawajagundua kile ambapo Mungu akaunganisha. Amen. Amen. Romo moro amora kata otimore kind ng'ama owar gi ng'ama owar. Maungano yoyote ambapo imefanya kati ya mwenye ameokoka na ameokoka, Nitie gimomiyo ji ariyogo Nyasaye oketo kanyakla. kuna kusudi ambapo Mungu ameweka pale, Ka gidembore wakiwa wamenyenyekea, ma gikalo pidhe moko wakapita milima fulani, to ginyalo lokore wanaweza badilika ma gipando kare mae manomiyo warado. mpaka wakumbuke hii ndio ilifanya tukakutana. Amen. Amen. Daudi korado gi Jonathan, Daudi akikutana na Jonathan, nitie gik ma Jonathan notimone. kuna Jonathan, kuna vitu ambapo Jonathan alimfanyia, Ma ka Jonathan gi Saulo tho, na kama Jonathan na Sauli akafa, Daudi owacho niya, Daudi akasema ya kwamba Israel mangima Israeli yote un uywaguru Saulo, nyinyi mlie Sauli to an Daudi na mimi Daudi, uwaywag Jonathan. wacha nilie Jonathan. Achiel ombasna, Mmoja ni kangu, ariyo nitie chunya manamiye, cha pili kuna moyo nilimpa, adek nitie wechene manokano cha kuoma. tatu kuna mambo aliweka kwangu, Nowachona akaniambia ni kata ka lweny oloya mapodho, hata kama nimeshindwa na vita nikaanguka, mi ok olocho mogik kama nodhiye, mpaka sika akushinda akafika mahali pa wiya kik kwenda, wil gi ode. nisisahau chumba Koro langu. an gi weche manyalo kwano Kuna mambo ambapo nitahesabu kaywage. nikimulia. Amen. Amen. An gi weche manyalo kwano kaywage. Niko na mambo ambapo naweza hesabu nikilia. Koro ujoma miyo Jehova paro, Nyinyi mnapea Mungu mawazo, kik uywe, msipumzike, kik uyiene yweyo msikubalie pumziko nyaka chop Jerusalem mpaka ifike Yerusalemu, bed dala mochung' motegno. boma iliyosimama zaidi. Mano Isaya wacho kamano. Hiyo ni Isaya anasema hivyo. Zaburi 54 Zaburi 54 matindo ang'wen aya ndogo nne. o loko machielo mar kisungu maonge paoni. Oh, Tafsiri nyingine cha kimombo sijui kama iko. Inyalo manyo ei simbi. Tafuta kwa simu lako. King James Agano la Kale. kok wakelo NIV nitie gima dwaro King James. Aya wasome gi dholuo kapod jaduong' cha manyo muma. Tusome 54 verse 4. Neuru Nyasaye e jakonya, Ruoth en kod jogo mosiro chunya. Mak gi kanyo. shika na hapo. Ma be achiel kuom thuon. Hii ni mmoja ya ujasiri. Daudi wacho niya, Daudi wasema ya kwamba mondo akala gik kama gikeni. ili nipite nifike mahali nimefika. Amina. Amen. Nyasaye Mungu ema nokonya. ndiye alinisaidia. To Nyasaye no Na huyo Mungu huyo yo manokonyago kwa njia ambapo alinisaidia naye ne en kor jogo manokonyo kata osiro chunya. ni alikuwa upande wa wale ambapo walinisaidia ama kusaidia moyo wangu. Amen. Amen. Je, tunaelewana? Oh, jaduong' muma notema na awinj ane kapo wacho gima dwaro. Hebu jaribu Eh, mar kisungu no. 54 Verse 4. verse 4 says, Behold, God is my helper. The Lord is with those who uphold my life. Oh, we keep demonstrate to uphold. En gima otimo nade? Like they're the pillars that holds your life. Gin jok ma oting'o ngimani. Siro mar ngimani. Siro mar ngimani. misingi ya maisha. Adwa ni kel wachni mondo imed gi Isaya. Nataka ulete ile neno ukaunganisha Nikech na aloso Isaya. pap ma wadwa wuoye. Natengeneza kiwanja ambapo tunataka Amen. kuungana. Amen. Isaya wacho niya, Isaya wasema aseketo jorit nimeleta walinzi e ohinga mag dalau. kwa misingi ya boma yenyu, To jorit go atamogi ni kik ginindi gotieno, nimewakataza wasilale usiku, kik giywe godiochieng'. wasipumzike mchana, Tich ma gitimo, na kazi unaofanya gima gidwa ng'iyo kile vile ambapo watatazama ni ok giyue hawapumziki, to in ok giyie ni yueyo pia wao wajakubalia wao kupumzika nyaka chopi mpaka ifike ibed dala mochung' ma ji te pako. iwe boma ambapo watu wote usifu. Amina. Ne kaka Nyasaye Angalia jinsi Mungu osethagore kodi ameteseka sana. ibe ing'eyo Ji wewe unajua ni dene ok kinda mar jotich Nyasaye kama si ujasiri ya wajakazi wa Mungu in ok iwuotho gi warruok. haungetembea na wokovu. Nikech lwenje to ne thoth ma in be ing'eyo. Manake vita ilikuwa mingi, pia wewe wajua, Gode gi pidhe milima na mabonde gik makelo achaya gi wich kuot ya kuleta aibu na ma na ibe madharau. de in kendi de ok ichiedho Ingekuwa wewe peke yako haungetembea, nikech ne iyudo ng'ama ipogo ne chunyi kwa sababu ulipata mtu wa kugawia moyo wako. thuolo mipogo ne chunyi Wakati umempea moyo wako, to loso wach madimi ichak ibed matek watengeneza njia ambapo unaweza kuwa mzuri tena, Nyasaye otame na Mungu akamkataza kik owegi e kore asikuache katikati nyaka chop ichungi mpaka ifike usimame. Amen. To Saburi wacho Na Saburi wasema ni Nyasaye ne ni kor jogo manosiro chunya. Mungu alikuwa upande ambapo walihimiza moyo wangu. Amen. Wan kaka japuonj Mimi kama mwalimu takwongo ariembo joma ja Nyasaye paro ni nokonyo Daudi. ninafugusa kama wale ambapo Mungu anafikiria alisaidia Daudi. Ariembo Joab ka Seruya oko. Ninafugusa Arab mwana wa Seruya nje. Ariembo Abiner wuod Ner. Nafugusa Arab mwana Mirea. Ariembo Abisai. Namfugusa Abisai. Amen. Amen. Tadong' gi ji ang'wen Ninabaki na watu wanne e kes mar muma masomono. kwa kesi ya Biblia Namba nimesoma. achiel adong' gi Nathan. Cha kwanza ninabaki na Nathan. Nathan obiro ka Daudi lweny osemer. Nathan amekuja kama Daudi ameshindwa na vita. Amen. Amen. Ochodo Bethseba. Akafanya usherati na Bethseba. Onego Uria. Akaua Uria. Amen. Amen. To ng'ama onge kaka ipango lweny ni te Na mwenye anajua jinsi wanapanga hii vita vyote en Joab ka Seruya. ni Joab mwana wa Seruya. Donge ma Uria omiyo barua? Sijui Uria amepea barua, Ni ket Uria mbele weka Uria mbele, ka lweny bedo maliet. na kama vita inakuwa Ji kali, oyware gi chien watu watoke nyuma mondo otho e lweny. ili akakufe kwa vita. To Nathan biro e kesni. Na Nathan anakuja kwenye hili mambo, Emomiyo agolo Joab oko mondo. ndiposa nikatoa Joab nje. Agombo ni wawinjre. Nataka tuelewane. To donjo ka Daudi. Akaingia kwa Daudi, To ka Daudi akaambia Daudi, gimoro timore. kuna kitu inatendeka, Awinjo ka ji wuoyo marach. kia watu wakinena baya, Ni ng'at maramoko e pinywa ka mwenye mali ulimwengu wetu oyudo welo kawuono. alipata wageni leo To en gi mwandu te. na ako na mali To yote, ringo dhi ka jachan. akakimbia kwenda kwa Kawo maskini. rombone achiel. akachukua kondoo moja Mane jachan ohero. ambapo maskini alipenda, Kendo nindo e kore. tena nalala kwa kifo Rombono chake. emonego. Akaua hiyo. Kaka in ruoth. Kama wewe mfalme Ng'ama Nyasaye be nogolo e dhier. mwenye Mungu alitoka ufukara, Mane jakwath. mwenye alikuwa In mchungaji, inyalo wacho nang'e wach. wewe utasemaje kwa hiyo neno? Koni ka bucha Daudi ma nyakwar Obed. Kama ni kesi yangu mimi Daudi, Ng'ani nego. huyu anauliwa, Ka ok unege. na kama jeuliwa Chulo ding'wen. atalipa mara nne. Amina. Amen. Adwa tudo weche ariyogo. Atakuunganisha mambo mawili, Aseketo jorit. ameweka walinzi Ohinga mar dalau. kwa boma ya Ok giling'. Huwezi nyamaza. Amen. Amen. Kendo winjore. Amina. Nathan koni a a ok ng'ato. Nathan anasema sio Mungu, Mana in nyakwar Jokobed. ni wewe mjukuu wa Ema Obed. nyiloso kaka inego Uria. Wewe ndio ulitengeneza jinsi ya kuua Uria. Ikawo Bethseba machiegni. Ukachukua Bethseba mkewe. Wachno rach ne Nyasaye. Hiyo ni kitu ni baya kwa Mungu, Amen. Amen. To nikech Nathan e jarit, kwa sababu Nathan ndio mlinzi, ok oringo. hakukimbia. Koni gi kanyo lweny oseloya. Akasema na hapo vita imenishinda. Kochako chung' modogo bede kome mar ruoth. Akisimama keti kwa kiti chake cha ufalme Ma Nyasaye oluoko wich kuot gachaya. ambako Mungu amesafisha aibu na madharau, Oloso parade kama. akatengeneza paredi ya kwanza. Okoni behold, Wewe kuja, the Lord is my helper. Mungu ni usaidizi He wangu, is with those who uphold my soul. yeye ndiye. Dine onge yawuoyigi. Kama ingekuwa viongozi, Lochna inorumo e higa mokwongo. ushindi wangu ungeisha wakati wa mwanzo. Ah, Yesu. Be winjore? Amina. Tuna tuna mumbe ariyo gabiro. Unganisha tu hizo mabiblia mabili tunakuja. Ng'at mar ariyo Mtu wa pili en Gad. ni kiongozi, mlinzi. Gad. Gad. Gad boromo kode. Gad akakutana naye Ka Daudi ogolo wach mondo odhi okwan Israel. kama Daudi amemtoa aende ahesabu watu wa Israeli. Joab penje niya penje. Joab anamuuliza anakuuliza, Jomoko idhinegi e lweny. na wenye waende vita, Jomoko imi chiemo. wenye wape chakula, Kwano gibiro chwanyo Nyasaye. kuhesabu itakwasa Mungu. To dagi mochuno Joab modhi okweno. Akakataa, akalazimisha Kotieko Joab. kweno. Baada ya kumaliza kuhesabu, To Gad odonjo. Gad akaingia. Daudi gimoro timore. Daudi, kuna kitu itatendeka Nyasaye oora. na Mungu amenituma. Yier weche adek. Chagua mambo tatu, Higni adek miaka tatu mag kech. ya ya njaa, Kadipidho jogi. kama utalisha watu Dweche adek miezi tatu, ma lweny nie kindi gi wasiki. vita kati yako na maadui, Kadiresri. kama utaepuka Ndalo adek siku tatu, ma Nyasaye oumo wang'e. kama Mungu amefunika macho yako, Kolo ng'wono ne gi kech. ametoa neema yake na rehema yake. Amen. Amen. To kono Gad ni bikone. Akaambia Gadi, ende kumwambie Ber mondo abed e lwete. ni vyema nikae kwa mikono yake, Nikech ng'wono ne gi kech ne oromo. manake neema yake na uwezo wake unatosha. Kokalo mochako bedo ruoth. Akipita kwa mfalme, Konyo ok tekona. anasema sio kwa nguvu yangu, Ok riekona. sio mawazo yangu. Ruoth ne nikod jogo Mungu alikuwa na watu manosiro chunya. ambapo walisaidia moyo wangu. Kitin ok ibi winja. Ukiwa mdogo utanisikia, Kiduong' tibiro winja. ukiwa mkuu utanisikia. Sikia. Okang' mar adek. Hatua cha tatu, Owang' Sigla gi mach. wakachoma Sigla na moto. Joab nitie. Joab yuko, Jolweny te nitie. wenye vita wako, Onge dwoko. hakuna jibu. To penjo niya, Akauliza ya kwamba be Sadok pod ngima? Sadok bado yuko hai, To be Abiathar pod ngima? Abiathar bado yuko hai. Yawuoyigi ne aneno kapod atin. Wanaume niliona nikiwa mchanga. Nitie nanga mane girwakona kadhi olo ela kedo gi Goliath. Kuna vazi ambapo walinivaa nikienda kupigana na Goliath. Nangano nomiya locho kaonge gimoro. Hiyo vazi ilifanya nikashinda nikiwa An gi kisima, lweny malo ma kawuono agikeno. kama nikiwa na vita kuliko eneo Ka gingima. Kama wako hai, Kon gi gikelna efod. waambieni waniletee effort. Sama ne yawuoyi ariyo okelone morwako. Wakati walimletea hiyo maua, Penjo ni kalao. akasema nikifuata, Be ajuko? je, nitapata? Ajuko. Nikachukua, Be areso? je, nitarehemu? Kareso. Nikirehemu Be aduogo go. nitarudi naye. Tugna mumbe ariyo gi mondo koro wadhi. Niunganishe Biblia mawili twende. In kama igikeni. Penye umefikia, Igike nikech inyalamo. umefika kwa sababu unajua kuomba. Kama dalani ogikeno. Penye boma yako imefikia Ogik nigi jayalo maber. ni kwa sababu wewe ni mhubiri vyema. Amen. To be pod imakori gi oganda ma Nyasaye noketo e lweti ka jorit. Je, umeshikana na umati ambapo Mungu aliweka kwa mikono yako kama walinzi Joma nowuoyo e mesani kaonge gimichamo. wenye walinena kwa meza yako kama kuna cha kukula? Ko Nyasaye mesa dhako ni kik chiemo rumie. Ah, mesa hii mama, chakula ishiisha. Joma nowuoyo kaonge fee. Wenye walinena kama kuna karo. Ayalo Nakuru Nimehubiri Nakuru, kama dhako gi dichuo modak. wale mama na mke na bwana penye wanaishi. Dhako ok otimo aboro nikech 300 mar enrollment ne onge. Mama hakufanya darasa la nane kwa sababu Chuore be ok otimo aboro 300. nikech 300 mar enrollment ne Pia onge. mwanaume hakufanya kwa sababu ya 300. Gito koro nikech waro giwuoyo e degree. Kwa sababu ya wokovu wananena kwa digrii. Ipenjo na anyuola ma 300 ne onge. Ukoo ambapo kukwenda 300 Giwuoyo e degree. leo wananena kwa Chir giyudo kanye? wamepata ujasiri wapi? Nitie jomoko manobiro e ngimagi Kuna vitu watu ambapo walikuja maishani mwao mane ok par kaka nyuolgi paro. ambapo wako wakiwasa jinsi ukoo uwasa. Nitie jomoko mane giromo go. Kuna watu ambapo walikutana na kwa njia Mane ok ne kama anyuola neno nigi degree. ambapo wakuona penye ukoo wanaona watafikia. Nitie jomoko Kunao watu manoidho negi gode ambapo walipanda milima, manowuotho gi tiendgi kadhi manyogi unapotembea ukienda kuwatafuta, manoyany kendo cha ambapo walidharau tena kadhi wakatusia, manyogi kuonde mane giwuok wakiwatafutiwa mali walitoka. kochung' kawuono Akisimama leo to ok opakre hawezi kujisifu koni ne onge ng'ane manyar ng'ane kama angetoa binti fulani binti fulani, ka lweny dalani oloya kama vita hivyo mimi en nishinda. ema nolidho gi Yeye joyalo ndiye alileta wahubiri. dine onge ng'ane ma wuod ng'ane Kama ungeleta kijana fulani fulani, kachaga yanyo ula kama madharau na matusi nobiro amenichoka. makata gima miyo cham onge Alikuja kama cha kukula kuna, nowuok makata gima kowe go onge anatoka hata cha kusindikizwa weche kuna. manowacho e ndalo lwenja Ile ambapo alisema wakati wa vita, kawuono aneno ka gilokore kwe leo naona ni kama amani. Nyasaye en adier Ah, Mungu ni kweli, ni mondo achung' ili nisimame. nokawo jomoko garama Ilichukua wengine wa gharama. Amen. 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 Mae momiyo en nasom wach mondik e ruodhi. Ndiposa nataka nisome kile maandiko kwa wafalme Mokwongo Kwanza. achiel matindo apar. 2 aya ndogo 10. Wabiro sudo matin mondo wawinjre. Tutasonga kidogo ili tuelewane. Jasomo. Msomaji, Ruodhi mokwongo achiel Matindo apar. aya ndogo 10. wacho niya to janabi Nathan gi Benaya gi thuondi gi Suleman owadgi ne ok oluongogi. Eka Nathan nowuoyo gi Bathsheba min Suleman kowacho, pok iwinjo koso kaka Adonija wuod Hagith obedo ruoth to Daudi ruodhwa ok ong'eyo. Emomiyo koro asayi yiena ng'adni rieko mondo ires ngimani kod ngima mar wuodi Suleman. Dhi idonj ir ruoth Daudi kendo iwachne niya, Yaye jaduong'na ma ruoth, ok ne ikuong'ori ni jatichni madhako kiwacho, adieri Suleman wuodi Shika kidogo, shika kidogo. Doge omge abiro nitie wach moro modwa kelo mondo amed gima. Endo lete mwanzo. Gima dwaro winjre ni chalo kama. Kile nataka ueleweke ni kwamba Ma piny ruoth mosedhi. hii ni mfalme ambapo imeenda. Amen. Amen. Piny ruodhni. Hii mfalme Amen. Amen. En mar Daudi Ni ya Daudi. to nosingo ne dhako moro Aliahidia mke fulani machiege ambapo ni mkewe. ni kapok anindo e liel Kabla sijalala kwenye to wuodi na kijana wako nobed e koma. atakuwa kwenye kiti changu. Piny ruodhni omany gi ji ariyo. Hii wafalme wametafuta na watu wawili. Achiel Abisalom omanye, Mmoja Absalom ametafuta, obwodh e lwete. imetoka kwa mikono. Ariyo Cha pili Adonija manye. Adonija akatafuta. Amen. Amen. To sama Adonija manye, Wakati Adonija anatafuta, to mar Adonija nobiro matek matin. Adonija ilikuja kwa kasi sana. Piny ruoth obarore ariyo. Mpaka wafalme katika mara mbili. Aomi abiro mondo iwinj jok mosedok kor Adonija. Wacha nilete kwa saba ambapo usikie venye wafalme wa Asome Adonija. neno. Soma. Mi noporo wach kod Joab wuod Zeruya kendo gi Abiathar jadolo. Achiel Moja Adonija osekawo Joab. amechukua Joab. Amen. Amen. Tiende ni mano chief commander Inamaanisha huyu ni kiongozi e lweny te osemako. kwa vita vyote amechukua. Amina. Amen. Ariyo kawo jadolo. Cha pili amechukua mnabii Ng'ama nokelo ne wuon gi nanga ka lweny nitie. mwenye aliletea alimletea vazi kama kuna vita. Mi ne giluwo Adonija ka gikonye. Okawo sumba lweny to okawo janabi. Akachukua mwenye vita, akachukua mnabii, Giluwo Adonija ka gikonye. wakachukua Adonija wakimsaidia. To Zadok jadolo kod Benaya wuod Jehoiada gi Nathan janabi gi Shimei gi Rei gi thuondi mag Daudi ne ok giluwo Adonija. Amina. Ka in ema piny ruoth ogik kama aparo nyalo ting'o badi. Kama ni wewe mfalme wako imefika pale, utainua mikono. Amen. Amen. To piny ruodhi osetimne misango, Na hii mfalme wamfanyiwa madhabihu, osetine ameshafanyiwa nikech kazi en gi janabi. kwa sababu ako na mnabii, En gi ruoth Yeye mar ako na osumba mar lweny. ako na mfalme na kiongozi wa vita. Tiende ni korka dhawo, Wakati upande wa vita pod kambi mar lweny winjo Joab. bado kambini wa vita wanamsikia, To kambi mar dolo na wakambi wa ukuani obaro osiepe Daudi ariyo. ametenganyisha wafalme wa warafiki wa Okawo Daudi Abiathar wawili, to wen Daudi Sadok. amechukua Sadok. Amen. Amen. Okawo Abiathar Amechukua Biafa to wen Daudi Sadok. akamwachia Daudi Sadok, To janabi thinyore ei lwenyni. na mnabii anajitokeza kwenye vita. Akia ni bowinjore. Sijui tunaelewana. Janabi ni Huyu mnabii ne nitie alikuweko ka Daudi puso dhoge kama Daudi anatoa kinywa chake bang' ka gisekalo lweny gi Bethseba. baada ya kupita vita na Bethseba. Ni chieng' moro Wakati fulani lweny mikalo koda ni vita ambapo umepita nami, gima ber manyalo miyi kizuri ambapo nitakupa en piny ruodha. ni ufalme wangu. Mani ng'e noweyo Abigael Anawacha Abigail, to oweyo Mikal anawacha to Mikael, owe monde mamoko. anawacha wake zake wengine. Osingore ne dhako achiel. na anaidiana kwa mke mmoja, Amina. Amen. To dhakoni na huyu mke be ne chalo gima riek. alikuwa mwakili. Amen. Amen. Mama wa moro mawar nowacho ka wan Kowino Kayala. Mama wetu mwingine ambapo ameokoka alisema kitu tukiwa kwa wino kama wayana. Nathan na good schemer. Amen. Amen. Nathan Nathan ne ok joyalo machal kodwa. hakuwa wahubiri kama sisi. Achiel ogo nengo Cha kwanza akapiga gharama oneno mabei. Mikal Akaona Mikal, oneno Abigael. akaona Abigail. To wacho to dhako ma ng'ato nego ne wadgi ni Mke ambapo mtu anaua mwenzake to chi ruoth. ni mke wa En mfalme. kasudo bute to nacham dala Daudi. Nikisonga kwake nitakula boma ya Daudi. Andiko kanyo be koro winjo. Hapo inaeleweka. Gima dwaro wuok ne mondo nego ng'ato. Kenya ambapo anataka kuua Awe dhi mtu. bedo machiegni Mikal abiro a nono. Niwache kukaa karibu, nitatoka bure. Abigail be biro weya nono. Abigail ataniacha Adwa bure. suda ni machiegni kabedo abedo osiep Bethseba. Nataka nisonge karibu kama Mani nitakuwa. chuny Daudi. Hiyo ndio moyo wa Daudi Mwandu te ma ka Daudi na mali yote ya Daudi nyaka nokel e lweta. lazima italetwa kwa mikono yangu. Amen. Amen. To jaduong' janabi nigi dhako ni Ting' badi malo. Sinulia Yesu. Jerry. Ita apenji to ok ibi nyaka iyier ayiera. Si hata wewe lazima uteue. Koro kidhi od Mikal to Daudi ok bi kuro, ibo yudo ang'o? Ukienda kwa Mikal na Daudi wako pale utapata nini? Amen. Amen. Agombo ni wawinjre. Nataka tuelewane. To teko dhako ni koro adhi amanye. Lakini nguvu ya huyu mama hata mimi natafuta. To dhako ni odonje mumbi Isaya 62 matindo auchiel. Huyu mke ameingia kwa Biblia ya Isaya 62. Aseketo joriti ohinga ni. Nimeweka walinzi kwa msingi To yao. ok giling' otieno godiechieng'. Hawatanyamaza usiku na mchana Nyaka chop ichung' motegno. mpaka usimame kwa Kod ujasiri. Nathan ok awe. Nathan sitaacha. Achiel be winjore ne jomoko. Inaeleweka. Amen. Amen. To donje wach Daudi machuore. Akaingia kwa neno la Daudi mumewe. Koni lwenje ne thoth chiega. Kulikuwa na mavita mingi mkewe. Achung' nikech chuo manochung' toka. Nimesimama kwa wanaume waliosimama nyuma yangu, Mane ok oyie ringa dala chaya. ambapo hawakunikimbia wakati wa madharau, Mane ok opondo ndalo lwenja. ambapo hawakujificha wakati wa vita, Mane oyoro mobiro ira kadwanyora. ambapo walikuja wakati nimeteseka, Mane openjo ka be Nyasaye nyalo miyowa another chance. ambapo kama, ambapo walijiuliza kama Mungu atatupea fursa Omiyo nyingine, atiyo higni 40. hata kama nimefanya kazi miaka 40, Hika abiriyo mokwongo Hebron. miaka 7 Hebron, Dine lweny oloya. vita ingenishinda, To ne gitaya mawuok Hebron madhi Jerusalem. wakanipeleka mpaka nikaenda Yerusalemu. Ni nang'eyo lweny. Ningejua vita, Ok ni nang'eyo pango lweny. singejua kupanga vita. There were men after my soul. Niko hapa kwa sababu ya nguvu yako, Nikech nitie chwo mane nikuom chunya. kwa sababu tuko na wanaume ambapo walisimama. Kawuono jachien oketho piny. Leo shetani ameharibu ulimwengu. Amina. Amen. Odiko makati igocho ni mana ng'at mineno fweny kuome. Hadi hata ukipiga mtu mwenye umeona Oparo kufa, gowi mane osingo to ok ochulo. anakumbuka deni aliyoahidi, lakini Mine kong'iyo simbi to oweyo piny. akiona simu lake anaacha. Daudi noyawo dhoudi ne chwo ang'wen makwanogi. Daudi alifungua njia kwa sababu ya wanaume. Koni gin kata gibiro kan gi miting. Hata wakikuja nikiwa na mkutano, To miting ne maweyo. nitaacha hiyo mkutano Chok gin after my money. kwa sababu wako, kwa sababu ya pesa Gin yako. after my soul. wako kwa sababu ya moyo wako. Chunya ema chandogi. Moyo wako ninawatesa. Loch mane omiya ka jadhier. Ushindi niliyopewa nikiwa fukara Omuko koso puodho e lweta. imekwama, nimechoka kwa mikono. Luongo dog ni Yesu Kristo. Hallelujah. Lojni osiko koso wasika kawo. Imekwama ama imetoka. Gin ne gibiro guro loch. Walikuja kuweka msingi Maratego tiyo higni 40. mpaka mwenye nguvu akakaa miaka hii Odwoko loch ne wuode kaka nowacho. akarudisha ushindi kwa hiyo Ma Johana ochulore chula mar Fatimo osungore. Sasa Yohana kapeka kwa Kono jodongo ni weuru ywak. umsilie, Nisie sibuor ma dhood Juda. tunaye mfalme wa Nyakwa Juda, joka Jesse. mjukuu wa Jese. Ratego ne moselocho. Hiyo kiongozi ndiye ameshinda. Daudi nokogik kanyo nikech ong'e lamo. Hakufika pale kwa sababu anajua kuomba. Mon kod chwo. Kuna wake na waume Manochur kode. ambapo walisema itarejea. Amina. Ng'ato to ang' wawinjrego. Mtu tutaelewana We na. dhi kendi ok ibiloyo. Wacha kwenda peke yako utashinda. We dhi kendi ok ibiloyo. Wacha kwenda peke yako utashinda. We chayo joma nyapgo. Usidharau wadhaifu. We neno ni sedongo. Usione umekuwa. Go birek dwar jowadu. Piga break, tafuta wenzako. Piny biro lil ni godiechieng'. Utakuwa na giza wa mchana. Kama ok inyal lokori milam. Mahali ambapo usibadilike uombe. Nolil ni Daniel. Ilikuwa giza kwa Ok Danieli. onyal lokore olam. Hakubadilika aombe. Kuno makara cham. Anasema imenikuta vibaya. Sigi kidho bur sibuoche. Imefika kwa simba. Ndiko nya wacho niya. Ndiko nikasema ya kwamba Kuom joma tudo sitima. kwa wenye wanaunganisha sitima Tol nie nungogi. kunaye kamba kwa kipande yao Ikownigo gik moko. wanapelekewa na vitu. Amina. Amen. Gima nya puonjora. Na kile nilijifunza Gima nigi value. ile kiko na maana, Moko gombo ni nyathi mobiro attachment ong'e. ili mtu mwenye amekuja kujifunza ajue, Oloro duogo omo kende. anashuka na kuja kuchukua. Ema nengo ne malo. Ema noloro duogo omo kende tie pol piny. Anakuja kuchukua peke yake. Mano ok owach ni mano bet wena ikelna. Iye asemi funga uniletee, Oridore. anashuka. To nachako ayudo wach moro yala. Nikagundua neno lingine, Ngero en adiera mipando ne ng'ama ofuwo nyaka chieng' mobedo mariek eka ong'eyo. methali ni kile ambapo inafichiwa mtu mpumbavu mpaka wakati amekuwa hekima ndiye atajua. Mano kende. Hiyo peke yake. Ngero en adiera Methali ni kitu cha ukweli mobo ambapo imefungwa ne ng'ama ofuwo. na mtu mpumbavu. Chieng' mobedo mariek. Wakati atakuwa na akili ndiye atafunuliwa. Amen. Amen. To Daudi wacho weche moko manok. Lakini Daudi anasema mambo mengine machache. Waduogo aduoga somo rudhi kanyo. Tutarudi tu kwa ufalme pale, Ringi somna wach moro e weche mag ndalo. kwa mambo ya nyakati. Piyo piyo. Mokwongo, Cha kwanza 11 10. 11:10. To jogi e jotelo mathuondi mane ni kod Daudi moriwore kode gi teko e pinyruodhe. kaachiel gi Israel duto mar time ruoth kaka wach Jehova nobet kuom Israel. Amen.